Mana kamano jahera mar mbaka ndalo wachope kidieny no endo mar ariyo kipindi cha lala salama. Tich abich ka tich abich nyakora mga juang wacho kaka pile gi nyanya kach ni en mana chieng' jongolo magwa. Wating'o gi malo, wahoyo gi, wagero gi. To nitiere bende ng'ama nitiere pacho kachacha mapok noneno jangolo moro. Kae kumi neno gi live. Bas. Mana kaki wacho no endo sanie wantiere kanyo endo gi Simba Luo mwenyewe. Iluongo kanyo ni Kofi Makadori. Ine wendo wakawuono. Aneno kodengo kachacha ine wendo wakawuono. Machiegni. Adwani monde inyis na jahera mar mbak ndalo kod johera ni duto te. Nitiere ng'amonge mani in Kofi Makadori. Ng'ato ng'ega ng'ea mana ni in Simba Luo. To nyingi mara tipo ko yanga dieri to kia ni en ng'a. Okay, gi nyinga momiya gi baba gi mama iluonga ni Riko Nyango Otieno. Aja Migori Suna. Dhodwa en Kakrao. Jo Migori joma wuoyo matek, wuoyo anego tada sirkal matiyo. Gi nyinga iluonga ni Riko Nyango Otieno. Aja Migori Suna. Dot mar Kakrao. Kamano. Jo Migori untie. Wana ja home. Wada nyakanyi mas koda ni neno jakor. Ya kaura da sura ya. Koro Kofi Makadori. Mokwongo adwa chako gi puoi ni kit rwakruok mirwakri godo. On point. Janyadi. Ituoni ogudu gi woche. Nyakal. Nyaka t-shirt. Peka nyakwara mga juan. Koro Kofi. Adwa nichaka negi gonwa mbaka safar ni endi mar wer. Nichake higa mane. Kadibedi ni niten ng'ama bende numako badi sama ni chako safar ni endi mar wer. Nyisa ne mbaka wadwa winjo. Kauno ni endi. Safar na martu machako way back 2011 2011 no mak bada go siep na moro kata menta na kata wuonwa e thum ka iluongo ni Tabu Jakoyugi. Adwoko nero kamano. Yes. Koro komako bada from 2011 kachopo 2013 to nayawo band mara. Album na mokwongo mar thum this year agolo 2013 December. Yes. Kamano. Makoro samini ni walose kodi ni endi intie gi album achiel. In gi album adi adi kama? An gi album sangwen gi singles mang'eny. Yes. Kofi Makadori. Pile joluo wacho gani kamiluokori okituoe. Kenda mor kiwacho ni chako kachako mak badi gi Tabu Jakoyugi. Matinde ni ine band mare. Yeah. Gi sama mawueni endi. In kaka Kofi, in gi band mare koso pod intiere band ng'ato. An gi band mara. Kamano. Emo miluonga ni Kofi Makadori. Kwa hivyo ka ine bo ng'ato to pod ok inyalo winjori, en manyako winje. Kwa hivyo kisechako midhi iloso mari koko in gi that opportunity mar winjruok. Nitie jo marere ka chok fulu madiere. Ene diere ji to kanye morienye. Nitiere bato ka inya. Nyaki wuog kacha koro dhano ng'i kaka in, ok ng'i e bwo ng'at cha ing'i kaka in. Band mari iluongo nang'o? Band mara iluongo ni Nyikendo Ohangla Tune Stars. Yes. Ero kuma nya Kofi Makadori. Kauno ni ndio mora hinya nikech wasebet kama manyi. Koro. Orenga. Kofi Makadori. Adwa ni chaka ne lero no machuok. Ningeni iwero wende go eko mag ohangla. To ohangla kaendi nitie thoth tembe mantie ohangla kaendi. Akaka bende nyalo lero nwa pek ma bende iniwo ni sekadhe e industry mar wero wende gi eki mag ohangla. Pek kata challenges nitiere tich mora mora. Kwa hivyo maneno kata mang'at machielo neno handle gi kiin gi kaka gibiro. Yes, kwa hivyo aparo ni challenges ema loso ng'ato mondo mi obed ng'at ma ji nyalo neno. Bila challenges ok inyal bedo in. Kata in mondo ibed ka nitie challenges miseyudo mondo ichop ka. Kwa hivyo challenge handle gi kaka obiro. Yes. Yeah. Kofi achaka hapenji penjo kawuono ine wendo wa momi waketi diere. Mana gi kaka nyanya kacho penji no gi kamo penji no. Kofi Makadori ohangla omoko tweta otuere kama. Ang'o magoli oko in kaka Kofi Makadori? What makes you shine? Marario onei kachacha kaka iluongo ni Diamond wa ma ing'ene marwa e ohangla wa ka marwa kit twech kit video adwani rew nagi gidi chiel inyisa gi mamiyo in rieny kasulwe e ohangla ka. Mokwongo kiseng'ene jathum tibedo jathum. Mar ariyo nyaka ing'e line miringe.
Mar adek nyaka ing'e kit thum migoyo gi clients magi kata customers magi. Mar ang'wen nyaka invest e tijeni. Like kaka videos ok inyalo wacho ni sani wadwa timo videos kaka mane timo chon ka. Tiende ni wabo bedo mana kacha. Kwa hivyo nyaka wapar mokalo kama ne entiere cha wachore mbele. Yes. Mane momiyo pod an Coffee Makadori. Yes. Coffee. Ero kama nyako mbiro kawuono niendi. Ante gi penjo ma bende na hero monda penji ahinya ma penjo mosebet ka dio thoth nyikwa Ramogi. Koro Coffee. Kopogre gi wer. Nitie gimoro kendo mitimo ma wanyalo wacho ni side hustle. Kopogre koda wer. Ai nitiere wala matin. Nitie ohala matin. Koro adwa ni nyiswa ne achiel kachiel. Nikech yudo ni sama jangolo obang'o pamba. Kata ni masira moro omako jangolo. Eki yudo ni WhatsApp group dero mwanyi kwa Ramogi Ajwang. Sol nwae. Gole pesa wadwa gedo. Gole pesa keni ng'anga osebang'o pamba. Ere kaka inyalo jiwo jothumbe wagi? Ini wacho sanduk nyaka rent. Aseneno ka gikoko ki wang' buya ni wachulo rent. Gima timre machalo kaka liel. Liel ok en gima godi ka ng'ato. Liel nyalo maka ng'ata kata jotendwa gi waneno mang'eny koyudo shida to podi solo negi. Kwa hivyo solo en gima ochwere ka mana kama owinjore ka en mar liel to bed mar liel, but kama ochope ni koro idwa sol ne ng'ato kokidhi gedne idwa timne ang'o kanyo to koro wasekalo. Onego bed ni ka watiyo twakonyre kendwa koka jok mang'ewa ma support wa kamedo konyowa zaidi. Yes. Be makoro nadwa penji mana kwa gimine ni wacho ne ndo. Sama in jangolo ingeni intie gi mashabiki mang'eny. Kendo ji mang'eny ahinya gombo ni obede kaka in. Yeah. Benitie seche moko ma bende untie ga gi riwruok moro nikech iyudo ni ng'ato jangolo ong'e ahinya lakini onge dongruok ma entie godo. Kuma nadwa ni jiwa ne jongolo mathoth magin ong'egi lakini kata dongruok achiel makidhie kor giti wasni ma to koro mar Coffee Makadori. Onge. Wan gi riwruoge ok kata riwruok. Kwa hivyo ne jathum moro amora manoko ka maonge riwruok mar jothum. Akwayo ni many riwruoge gi idonjie mondo kata kama siro yudi kata ka nitiere achiel ariyo munya wach kaka jothum tu wambeko kaka jothum to wadongore kaka jothum. Yes. Ok warit sama masiro osetimore chako kani ng'ani osol ni ng'ani otimne kama pana. Wago mbaka kiwang'. Nyicha winjo kage ywak ni jomoko be nitiere riwruoge go to lwetgi ong'wonyo gi gol pesa. Emano to bede riwruok moro amora ka tok mar jothum. But wajiwo gini gitimre nade? Igolo. Bas Coffee adwa penji adwa ni Kolo kungo penji mondo iko kabiri. An ben gi penjo Coffee Makadori. Majango mama serious. Aneno ka jogine ne jothumbe ohangla moko golo kolabo gi joma go bongo kata thumbe mamoko mopogre gi ohangla. Ben gi plan machalo kamano kose in idwa stick to ohangla. Idwa go mana ohangla. Kolabo sana go. Mang'eny sana. Ok anyal wacho ni ane jo ohangla mokwongo timo kolabo to kane mogik. Kolabo sana go an gi kolabo gi Saida Karoli, an gi kolabo gi Vioxy, an gi kolabo gi Baraka the Prince ma Tanzania poko wuka. An gi kolabo gi Freddy Jakadongo ging'eny. Yes. Ero kamano. Mokwongo kapok apenjo kata penjo nano kata dwaro ni mondo iwuoye kwayo nano endo. Puoch gi pak Coffee Makadori. Kane Ramogi oyawnwa ka. Ne wathuth ni wadwa ni wating' jothumbe wa malo. Imanyo video ma nyanya kach tur gi miel. Watur gi bancho kai. Iyudo kwa miela en seche ariyo motegno chakre saa 8 nyaka saa 10 kwa miela nikech ok diket ne nyikwa Ramogi igone gi aga thum maonge video. Mokwongo puoch gi pak nikech iyudo ka in gi videos. Nyikwa Ramogi nyichunego wa wero mana Coffee, wero mana ngo ka in gi video kwa bi tamore tugo. Jiwnwa jothumbe wa mabiro nitie ng'ama neni kacha chato wacho ni ng'acha winjo kaka wuoyo amba dago mondo atimre nade achake moro. Jiwna jogi e wach mar golo video to be samoro nyanyiswa ni ang'o momiyo ok gihero video ahinya. Audios gin mana albums madhi 10 to onge video kata di kata achiel. Gima timore gi thum kama ochope sani video uso moingo audio.
Kwa hivyo inyalo golo thum intiere Kisumu, intiere Homa Bay, intiere kure Mombasa, but dhano kiai. Koro nyaka ilu bang' thum koka ji ong'eyi. Tiende ni nyaka ilos shows mang'eny ilu bang' thum mondo ji ong'eyi. To jok madhi ng'eyi gin mana jok mabiro attend those shows. Jok moko attend kiai. Ging'e mana thum gi sauti. Kwa hivyo seche ma itimo video, to kitimo atima video for the sake of timo video, itimo video maber, iusori piny mangima. Nitiere jok man kata giwinjo thumena, but ok gielewa gima wacho. But gi enjoy. Kwa hivyo ibro yudo kata kidhi e piny moro tikalo kama tiwacho ni maja thum kama inyatang' ni video ni. Kwa hivyo ineno kaka igro. Mok ni pinyu kende kata dala ukende. Ng'ani ok winj dhok miwero cha, but o support. Tiende ni recognize gimitimo cha. Yeah, kwa hivyo en big achievement and ni ng'ama dwa golo video kikirash ne golo video. Ni koro wache Ramogi TV ni koro idwa video, koro ni timo video for the sake of timo video. Obede maber. Yeah, kaw time ni kata kokawi dweche adi kata ka higa to tim gima ber. Man gi luor be. Kech gima ber kaw time. Ok tere ng'wech. Awacho man gi luor nikech nitie video moko moketo kolo kole instrumentals gi anything. Jodongo bedo neno mbak ndalo gi vijende maggi. Kolo koro timo ma editing, ong'ad ma obol ka. Ong'ad. Mano to kum both video gi audio nikech nitiere audio mabendo kinyalo yudo jok ma iluoro. Weche miwero ye kanyo tek. But ibro yudo ka maybe gi trend nikech piny masani wane ngima mar trending. Wang'iyo trending moingo gimoro amora. Kwa hivyo en challenging e both video and audio. Mano to die. Kofi Makadori ante gi penjo mogik madahero penji. Sama jangolo osebet malo makoro jitem ong'e. Manyiso ni koro isebet celeb. Thoth gi wacho ka ni an safarna ni endi mar wer no mak bada gi ng'ato. Ema dwa ni apenya ni odiochieng' ma kawuono ni nikech awinjo kiwacho wach moro momora ahinya ni intie gi kari miluongo ni Makadori. Be nitie jothum ma bende inuoni seting'o malo. Ma inuoni inya wacho kipuoyo ni anayawo ma tasekonyo ng'ama chal kamae kama gik makonyo gi kodo nyalo nenre e yo machal kama endi. Jok masegolo to nitiere ma ok en achiel to ok gin ariyo. And kiwe golo nitie kata jok mase support ma ok ti koda tiyo kuonde moko yawo mare. Support inyalo miyo ng'ato through advice, through ang'o, ok ochuno ni nyaka ikone mana ni matin kama. Kwa hivyo kaka recognize ni ambe nokonya. Deber ka ng'ato chieng' moro biro ka recognize ni ambe nokonya gi Makadori. To ka ng'awacho kenda biro neno ni Obrag ni notimo maka masiche moko inyalo wacho to ng'at miwacho ni ok dwa. Wan gi jok moko manokony to ok gi recognize jok moko nikech koro osebedo star, osebedo gi nying maduong' cha. Kopenje ni nokonyi gi ng'ane. Kendo kata ng'ama nokonye cha onya tamre. En gi right mar tamore gi marie. Kwa hivyo duto te wawene Nyasaye. Erokamano. Kofi ka koro watieko. Adwa ni mondo ma kipindi miluongo ni kata chenro mar mbak ndalo. Mana kaka nyisi no endo en chenro mar Ramogi kela ni en mar ojende. In kaka ng'ama koro represent ojende odiochieng' ma kawuono. Nitiere kijana moro mantiere kacha. Adwa ni iwach ni achiel ariyo adek kochiwore ko kata koluwore kuom chenro mar mbak ndalo. Kamano. Okay. Gima ber kata momora mokalo. Ni ne warita ni wan bende nwabede gi TV wa. Wach na negi kachacha. To ing'eni kanyo cha ng'eny dala. Taneno mana ka thoth ji donj ka Ramogi TV, Kwa hivyo en big achievement ne wan kaka joluo kata kabila mamoko. Nikech kae wanyalo go e mbekni wa, wanyalo uso gige wa kae. Kwa hivyo ne ng'at man dala kata jathum man dala in Nairobi tinena e wang' TV ni mar Ramogi TV. Daer mar koni ni ka in jathum tim tijeni maber manyalo bedo supported gi Ramogi TV kata TV mamoko. Kokale chenro mare. Kokale chenro mar mbak ndalo. Erokamano inya Kofi Makadori. Nyiso mana piyo ni inyalo yudi e mbui mane sama koro watieke ni endi. Ayudora e Facebook, Instagram, YouTube, nyaka TikTok. Mana Kofi Makadori. Kamano. Yes. Namba mar sim jokolabo nitie. Wach negi awacha. Jo event jokolabo go to chendo. Jo event.
ingeni ok en kolabo mar thum kende Awinjo. mar thum to en tich kik ng'ato ne ni Kolabo moro nitie, nitiere mar dak. nitie kolabo nitie kolabo moro namba 90710 33 2239 Osemak badi? Osemako bad ng'ato? Deni osemak bada to de an nyako to nikech an dichuo. Nitie nyiri mamako bad ji ndaloni. An kaka an aja Migori asemako bad ng'ato. Amen. Congratulations. Kofiro kamano ahinya kuom kawo thuolono endo mar biro ka kendo winjo luongwa. En gima morwa ahinya especially kaka koro ja home, wawuoyo tok tet. Erokamano nyakwara Muge Ajwang' ni neno chenro mar Mbak Ndalo kokalo achiel kachiel kuom TV mari mihero Ramogi TV. Gi nyinga iluonga ni Kofi Makadori. Erokamano. Erokamano mana kaka iwinje no. Lir nyathi Nyakach. Nyaruchieng'. Waloro chenro. Wasechopo sama koro nyaka wafund gigewa mondo wadhi kuma onego bed ni wadhi. Asha in Jo News. Kabende osebeto odiochieng' maber ahinya. Oritu Masani luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. An luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Ani luonga ni DJ Kolokol Instrumental.